Wang'eyo motenre gi weche mag oro e gwenge ma Kaluo. Midhiero mar pi okwako thoth gwenge manie kar chung' od bura ma Karachuonyo kendo yewni gi aore ma jopiny osebedo kayudie pi koro sani oduono kaluwore gi oro ma sani okwako gwenge ma pacho ka. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach chiwo ler, jopiny e gwenge mag Kanjira kod Kanyaluo wuotho kilomita maboyo ka gilawo pi ma ginyalo konyore godo e mier. E kindeni ma oro medo dhi nyime e thoth gwenge ma pacho ka, midhiero mar pi bende medo kwako gwenge ma Karachuonyo kendo jopiny sani ni kod chandruok mar yudo pi maler ma ginyalo tiyogo e miechgi kod mag jambgi. E gwenge mag Kanjira kod Kanyaluo, yewni gi aoche mana jopiny okete geno margi oduono kendo sani jopiny wuotho kuonde maboyo ka gilawo pi ma ginyalo tiyogo e miechgi. Pi ma Karachuonyo ka osechandowa nikech waonge pi mwamodho. Walawo pi mana eka dang' iyud pi. Ka onge to be onge gima imodho. Ilewo kanyo. Imodho mana chuodho moro makane. Koro moro ji diyewore piyo pi rach. Joma osetigi. Nikech muya midhi manyogo pi onge. Koro itiyo gi mathin ma ok nyal konyi. Kibiro ko to be imodho dichiel to oserumo. Kiny ing'iepo, kiny ing'iepo, kiny ing'iepo, kiny ing'iepo. Ng'iepo oolowa. Ka pige ma sani odong' e gwengego, jopiny daso mana ka owuok e yewni mapok oduono kendo gin kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pige mochido nyalo muoch e kor gwenge ma kono sa asaya. Piwa ni olil, nyithindwa modhe to nyithindwa bende yudo tuoche mopogore opogore. Koro wakwa mana sirikal ni mondo okonywa kuma nyalo yudo pi maler to wayud mondo wakonyre godo kata wakony godo nyithindewa. Kwachiew gokinyi to wawuotho kilomita chiegni 12 kwadhi omo pi. Jodak ma kono ni kod luoro ni po ni oro medo dhi nyime to kata mana yewni matin ma odong' ma sani koro gidaso e pige nyalo biro duono ma kelnegi chandruok. Yawono en kama serve families mang'eny kabisa e kor gweng' ka. To ok wanyal wacho ni pigno ler. Pigno lil kabisa nikech wang'eyo ni yawo en kama ochoke pi moa kuonde mopogore opogore. Gimoro amora marach mantie e bungu, pigno ting'o kamol kabiro godo kaa. Gin ok en yawo achiel, sani achiel ni modong' to gin yepni chiegni 3 mosetuo te. Moko nitie gi malo kocha en manyocha okuongo tuo, kato mar ariyo chako tuo. Koro maendi ema be odong' ma bende nyalo tuo very soon kopo ni chieng' ni omedo rieny kaka orienyni. Ka gin kod geno ni jotelo ma kono kod tend piny owacho mar kaunti ma Homa Bay biro winjo ywak margi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.